Kalora gi lweny masani ochoching e kind piny mar Iran kod pinje mag Amerka gi Israel, luoro kwako moko kuom pinje jo Arabu kama oting'o Saudi Arabia, UAE, Qatar e kind mamoko. Ngima jo Kenya chalo nade pinjego? Watudre ane gi Stephen Ouma Nyamwaya ma en ja-Kenya matie piny Qatar malaro chal mar lwasi makono ni mar miruti osebedo kamuoch koda ka pinyno kendo kelo luoro ne wede mantie pacho ka mapenjore kaka ngimagi chalo. Nane dala mar Doha, Qatar. Piny mangima sani ong'e ywaruok mantie sani e kind jo Iran gi Amerika gi Israel. Kae mantie e kambi maduong' e Middle East kae mar jolweny mar jo Amerika. Koro jo piny mar Iran ko koro gitemo kabisa mondo gigo jogo. Koro gigo ka chakre nyoro godiechieng' nyaka kawuono gokinyi, lweny osebedo matek ahinya. Kawuono aneno ka kwe at least osechako bete, gik moko osechako dhi normal, lakini adwoko erokamano ne sirikal makoni nikech before gino timre nitie alert ma kila ng'ato iorone e simbe ma before jogo ba mirutigo simbi idhi yudo alarm ma alati ni gima kama biro timre kama. Bang' mano after 1 hour to gini ibo neno ka gino muoch. Koro en scary, lakini at least sirikal oseinform wa gima biro timre. Nitie moko miloso gi poison, koro inyadhi to inhale to affecti ama oketho nyaka ringre mar dendi. Ibagi after 2 hours kendo iponi kendo ga alarm oseorni kendo irinene. Lakini jo sirikal makoni ne gi bicep gi te makoro ka gi bicep gi makoro malwar cha ema biro lwar to golo mach. Moke mane neno ka moko lwar e udi, owang'o mtoka, owang'o mtokni, lakini onge injury mang'eny ma ginene. Ji karibu matin ema oyudo injury, onge ng'ama osetho, wan on safe. Makwayo joma ni dala, akwayo ni ung'e jou man koni, ugone gi e sim, ucheck up gi, ung'iyogi ni gidhi nade, gidhi maber, ugone gi sim, at least gi feel ni kare nitie joma paro gi mor, giwe panic no, nikech gino en scary. Kineno gino kaka godiechieng' tinyalo neno mirutono karingo malo, ineno koko golo mach, ineno koringo. Gotieno to godiechieng' to kinyal nene.